konyi kinde gi kinde. Yes. Ntiere wach ma bende awinjo kiwacho kanyo ni nitie nonro madonjonu seche ma bende asedhi akawo lai machielo kendo aketo andikora mondo mi lai ni ema koro adwa tiyo godo e kawo hola machielo. Nitie wechego motenre kod tiyo gi nonro mar oganda e yo ma ok kare. Chopo nade ma jo CRB chak yud nonro ma an no kamiyogi to an nadhi mana keto line kachacha. Nyiswa kaka weche gi dhi nikech ng'a penjore ni to ere kaka nonro ma kata data maga dhi chopo ne jo CRB to an to namiyo mana jo ndik simu. Dibed ni en irocho ratich oganda e otiyo marach gi nonro maggi. Awinji maler kabisa. Gimi penjo e dho ngere wacho ni data protection. Okamano. Koro, kaka na wacho mbele kanyo endo ni itawa kod chike mokete piny kaendi gi bengi maduong' mar Central Bank. Migepe mag chiwo hola gi eki bende tayo gi chike achiel gi mag bengi maduong'. Koro oyienwa timo gimilongo ni credit information sharing. Iwinjo. Sami kawo hola kowuok kuom migawo achiel. Chiko yie ni migawo mikawo kuom hola no omiwa details gi. Sami chudo cha bende jogi pod biro miwa nyisowa ni koro Lydia ochulo hola ne chaendi update report mar CRB. To one very serious e wach mar data protection nie. Koro gima timore ka en ni we just share information kowuok kuomwa kadhi e kembe mag chiwo hola. Mamano to chiko yie nitie e katiba mar Thurka. Gima ok wanyal timo dho kamoro in koro idwa manyowa ni idwa rango kamoro report mar jaodi. Koro igonwa sime kata imiwa ote machuok ipenjwa niya adwa rango report mar so and so. Mano ok wanyal timo nikech as an individual wa protect data mar ng'ato ka ng'ato. But e wach mar data protection ni jok mamiwa information no oyienwa gi chike matayowa e timo ohala mar hola ni. Yes. Ano moko mpenjo Freddy Winaman wacho ni ere gima nyago ole CRB no ni osedonjo nitie kaka no serem chulo moko kuom omenda abendo jobed ni no chulo bang' kawo hola. Koro en gi paro mar mondo mi gole CRB bedi e buge mabeyo kikete kaka wacho credit score ne kik bedi kumoro makata nyinge bende bedo ma ok ni kare. Ere gima nyalo golo ng'ate CRB Allan? Koro kinde ka kinde ji wacho ni gola e CRB. Ji te nitie CRB. Kikawo hola tichulo e wang' sa kata kikawo hola to kichulo e wang' sa. Koro CRB ok en mar jok morem chulo hola kende. CRB ok en mar jok morem chulo hola kende. Mano kende e wach madai her ni mondo jopiny nyakwara Ramogi Ajwang' ong'e kawuono ni. Kaduoko nyakwara Ramogi Ajwang' ni. Gima ditime niya. Kane in kod hola to pok ichulo. Step mokwongo en ni chul hola mari. Kise chulo hola mari, kaka na wacho ni regulations oyienwa ni koro kise chulo hola mari, kambi mane kawogo hola cha biro loso kodwa Metropol CRB. To wachonwa ni isechulo hola mari, gima wabro timo wabro update credit report mari. Updating credit report mari no kende omino ni koro isewuok kuom jok maricho ka e ng'ado koni in kuom jok mabeyo. Mani isewuok e CRB kanyalo tiyo gi lugha motiyo. To ni wacho ni CRB jite nitiere. Jite nitie. Koro en mana ni iwuok komarach koni ikross ibiro kama ber. Kane in negatively listed ideko mok ichulo hola mari, koro wa update repodi iwuok ka kor kumajo marach koni ibiro kar kumajo mabeyo. Koro mane gima ng'ano nyalo timo. To wach mar updating ni sami chulo hola mari kao ndalo 2 nyaka 4 kama. Koro gimoro ipetim ni kinde duto michulo hola mari inyalo confirm in iwuon status mari mar CRB. Inyalo gonwa sime, inyalo timo self service in iwuon, inyalo bonyeza *433# irango status mari. Kineno ka hola mani chulo cha pok obedo updated, los kodwa wabro timo ni update no endo. Yes. To na winjo kiwacho ni